Moko kuom jod bura mawuok e kaunti ma Nyamira okwayo riwruoge mag jopuonj pachoka kaachiel kod piny owacho mondo obed gi twak mondo mi ogeng' ng'anyo mag jopuonj mibiro bagi e pachoka chakre chieng' wuok tich ma juma manyien. Ka gilose rombe mopogore opogore e kauntino, jod burago onyiso luoro ma ng'anyo mag jopuonj nyalo kelo e sekta mar somo motelo ne epo mag sikunde tam mar 3. Gikwayo jopuonj kod mondo mbek dwaro margi ka gikwayo piny owacho mondo winj dwaro mar jopuonj. Komachielo, jotend riwruok mar NAT bade ma Nyamira to mako chung' margi motegno ni gibiro dhi e ng'anyo nyaka dwaro margi chop kare. All the stakeholders should be aware that from 26th August hakuna shule mpaka walimu wetu walipwe awamu ya pili ya nyongeza ya mshahara. Kwanza mnajua ile ilikuwa asilimia kidogo sana, asilimia 4.5 ndio serikali imekalia na imekataa kuwalipa. Nataka kuomba serikali, niombe walimu, muitane pamoja, muongee, kila mmoja aridhike, alafu murudi, mukuje, muingie madarasa, mufundishe watoto wetu. Sisi tunataka on Monday, schools zote, mahali popote siko, watoto wetu waingie na pia wapate walimu hapo. Na wasi hawa viongozi wa walimu KUPPET na NAT, at least we give dialogue a chance, kwa sababu tunajua watu wetu wameumia kwa muda mrefu. Our parents, they are preparing kids to go to school.